kod tho mar jaod bura ma Kasepolo Ng'ondo Were. Nonro pod dhi nyime, jomimaki mako, jomichwalo doho ichwalo mondo adiero yangre. Paro ni en gima kare ka sirikal medo timo nonro yo machalo kamano mondo kwe obed ne jo anyuola gi johera mage, to ratiro bende oyudre ne oganda duto. Wachak gi wach moro omoko ka. E kinde mane igolo e telo, mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ng'ur moko nobet kiwacho ni jalup ogai mar doho Philomena Mwilu ne ok kaluwore kod chik. Jomoko notero bura kawacho ni ok oyiene mondo mi ochuga put mane winjo bura mar golo oko Gachagua kane ogai mar doho Martha Koome onge. To ne gino dhi e doho ma doho nong'ado ni Philomena Mwilu ni kare. Put manoketi koro chako wacho ni Philomena Mwilu ne onge kod ratiro mar chik mar timo mano. Nyiso ni doho marwa ni kanye. Ji makoro penjore ni Rigathi Gachagua nyalo dok kende kome. Koso oyo, Kindiki ibiro rucho oko chamo moma mare. Gin weche makoro mako piny Kenya, weche mag siasa. Kendo ka koro siasa donje hie e kinde mar Rigathi Gachagua olando kawuono ni odhi lando duond bura mare kaka nosingi dwe mar abich ni. Kanon. Erokamano nyikwa Ramogi jwang' kamoro mondo tie amoso ni Yeso pake, praise the Lord, and gino ni uriyo maber, ujambo ni ubiro ber, Nairobi ka koth chwe, kendo waduoko ni Nyasaye erokamano. To kwa kom. Kwa anta kum. Nairobi. Kwa kum Nairobi ka. Wakum e Kenya ka. Kiketo kuon e wi mesa. Yes. Kuon mine ni chamo kan. Nyaka yud kalucha nitie. Mano natemo wacho mondo ng'is jodala ni kwa kom ka koro ginyalo kelo ne weye go mulo gimoro. Wachigni kano. Gima temo wacho ne gima dwani nyikwa Ramogi ng'e. En ni wach mar Philomena Mwilu manodhi e court. Ne Chief Justice kaonge, to koro kaka jalup Chief Justice, e mata miluongo ne agent. Osiemo judges ni in beduru penyo winji wach miwachone. Koro kwang'iyo gibiluongo ne strict reading of katiba. And mano luwore gi judge ka judge. Koro judges mane high court noneno ne Deputy Chief Justice nyalo yiero ne ng'ane winjura ne koko ma jogo goyo mondo chiwru le. Kage dhi e Court of Appeal to wacho na pana en onge gi teko mar yiero judges mondo winj case nikech kaka ging'iye en Chief Justice. Koro wane ne nyalo gone simu no nyalo timo ka. Wachno pod ang'eyo ni pod biro dhi e Supreme Court. Ema biro bedo gi final say. Gima no clarify. Jomoko weni bur ne ng'ado bura ni gol mar the Deputy President Rigathi Gachagua ne rach. Mano poko yal, mano ok ne nie court. Gima ne nie court ne en ni sama ne court ochiwo order machungo process mar swearing in Kithure Kindiki mar the Deputy President. Kano chiwe to ne dwaro ng'ama ka gichiwo order to koro idwaro judge, single judge ochiwo order ne achungo gini tidwano winje gi judges adi same dwano winje ten gi raka to Chief Justice onge. Koro Deputy Chief Justice apane gi pache kona wayier jadek mondo odhi otimang'o winj gini jogo dhi winjo gino ajena wauru swearing in odhi nyime mana kaka Saitoti nowacho ne the country is bigger than an individual. So wawinj gini jogo dhi to golo the order swearing in odhi. Single judge obiro mowacho ne Chief Justice, Deputy Chief Justice otimano. Kae kodhi appeal gi kwer. Mano pok wadesa ni golo rigiji ne right kata roho. Maneno mendike gaseti kunyi godhiambo milandogi. Ang'eyo ni gilando out of ignorance. Why excuse gini kecho ogen lawyer. Sama koro gino wach mar law donje akire keke. Abede mede. Makoro donje ngiende ne. Koro dwa jo marie. Koro kodware emotions. Wachino pur biro chopo e Supreme Court. Ang'o matimore in the interim? Sama koro onge gima timore ne wacha ne mama ni noko nego beni yiero joge. Oge wacho ni gima ne judges go timo wa bad. Oge wacho ni judges onoko nego yiere. Ge wacho mane en onge power. Kaluwore mainly for future reference to kod duoko penjo mane openji benen gi teko mar yiero. Court mokwongo en go
mar ariyo wacho ni onge go ji dhi e Supreme Court ok wacho ni duokri gi ji office yiero golo gi ji ne rach kata makoro neno ka ji Spain manya neno gaset moro dalawa ka kondiko ma illegitimate DP akonto kata simple interpretation yawa ogibi koso aket ne gelam koso kata ka negativity to nitie kamoro ma kidhi in print mibiro som gi generations te dwaro legal interpretation mwanyalo riambe oyaye fwaya en verbal maka ng'ato godo ka wacho to mindiko piny omiyo gi wananchi kikubedi e wach miwinjo kwa ni oneri gi jinyo koto duoko kiango benda wach ni kata koto yodo ni gole was a wrong process tanyalo wacho ni as a lawyer and a good one ni office tok biduoke office okonyal doke legally and process macha pimo se kalo e bwaura ma kete kanye yore mag siasa kanye kama dwani wadonje giweke gumulo nikech ka koro siasa dhi tuge kendo tuk siasa dwagore kama mit neri gi ji to mit ne joma ni oko dhi chalo nade weche mag siasa nikech koro dhido kamoro monyono kata koponi ne otim ma e yo makare e od bura mamalo kachiel kod od bura mar senate. Ngero kamano but mokuongo adwa wacho ni ayudo simu ma dala jiranda ma sie owewa miluongo ni duplex koro kana bido ka kasunga kucho jikuyo mang'eny but Nyasaye koro wakwayo ni weche odhi maber ngeni masini ana elo to sama odwa wacho gik moko chimoyo nyaka kwere ineno bati process mar golo deputy president is a legal process to lawyer ma kendo ma serious ma respect nikech years mage gi practice kendo riek ma ngeni wuod lu mariek ongeni mondo yud injunction nitie gik moko manyaki prove injunction ye chungo gimoro matin chungo gimoro yes nitie gik moko ma owacho ni in law ni kokichungo gino whatever remedy mo adhi miyi ok dhi konyi odwani winja in injunction wacho ni mondo kokwa mi injunction ni ma wawe gino dhi mbele mi dhi miloyo case remedy mi dhi yudo ok bi konyi kaka mar deputy president ni temo ng'isi ni kodhi ka kodhini ma wacho ni no gole marach ok nyal duoke kom nikech remedy modhi yudo has been overtaken by events. Now gima judge gi owacho which is very dangerous ing'eyo chief justice is an institution to ka chief justice onge to nitie weche moko madwani oring piyo the deputy chief justice dwani obed capable monya create a bench mapiyo piyo yani jogi koro wacho ni ka chief justice onge to nitie weche moko madwani oring piyo ni nyakurite mondo duogi which is very dangerous for me if you ask me but a process mar golo deputy president ka jogi wacho ni the bench mang'ani no set up is unconstitutional that basically means that the whole process is unconstitutional. Mana I will be very genuine with you. Mana weda kikibedi ka ni korodwa me one way of looking at things. Omera, what that basically means is siasa. Kata ineno judges makoro winjo gino. O say watch ni your man di winjo merit and demerit mar case ni or watch ni they are not well constituted. Okay. Meaning ni they are unconstitutional on the bench. Kata merit gi demerit ni gidi winjo na de to they are not capable. They are not a court of competent jurisdiction. That basically means Rigathi Gachagua was unprocedurally removed. Ingeni kanigolo Rigathi Gachagua. Nangiso jogini gibe muomre. Because kata wedongeyo if you are not accorded a fair hearing ka okumi thuolo mar mondi wachi winji e winji
the court of law, he who comes to equity must come with clean hands. Kendo kidonjo nyaka mi fair hearing. Mo winji, mo wachni ang'o mano timbre, ma court make a decision. Senate no giwinjo ng'ani. Ng'ani ne tuo, ng'ani whether nol wuondre, molwar, ka wiye no kethre, koso no kethre, mago fair hearing no timbre. Ipenja ni politically what does that mean? Mano nyiso nang'o e weche mag siasa? E weche mag siasa, adwa ng'isi without fear of contradiction ni Rigathi Gachagua koro oyiene chung kaka president. Ng'eni procedurally kogoli kaka sitting president kata ng'ama ni e power to goli e wach ni motion of no confidence koso ibedo impeached, then ok nyal yieni chung. Kwanza koro siasa mar Kenya they chwakre ma pok idwari neno. Correct. Koro jo Kamelima Kenya gin gi candidate. Okay. Kaka ne giwuondo Kalonzo, gi Matiang'i, gi Pakemo, ni wan kodi, wangango, koro indicators nendre ni koro onge gima stop Gachagua chung, okay, odhi chung. Omulo nitie dho Latin moko mane ero wacho kawuono wan gi canon gin dho Latino mag chike. Poni Chief Justice koro oyudo ka seche magik machal kamagi dwa bedo mang'eny kata biro kendo to pusoro ringo mondo wach ni gigan procedural ma keto siasa mar piny Kenya kama chalo nadi. Diponi gini notigo de yore moko mag biro yudo gimoro duoko moro mbele. Jod Bati agoero kamano kuom luonga kawuono. Tingene sama junior kwedo senior. Ingene mano ok oyiene nikech junior nyaka luor senior nikech senior nigi luar ma ong'e gik matimore. Tana da konyo weke nikech process mar golo impeachment en gima osetim bunge, parliament gi senate. Parliament obedo established under article 95, senate obedo established under 96. To gin gi act kaka quasi judicial magin ne gisetiko procedure margi magitieko. Sama koro rigiji odhi e court under article 50 makoro wacho ni fair hearing ma wakili wacho no. To kucho osemiye paro to wach Philomena Mwilu ingeni sama vacuum tie okinyari wacho ni koro Mwilu dhiri to Chief Justice mondo wuoko koko bi koro it is a question of administration and a question of law. Ma senior so wacho maber ni gini kaka no osekete no pod ntie interpretation idhi tere Supreme Court nikech koro gin magin gi power ma koro gidhi interpret the law on the question of administration, on the question of law. To gimani kae ingeni onge kaka rigiji kata jo media nyalo bedo judges e case margi ma gimo Latin wacho ni nimo judes in causa sua maana ngeni sini oge nimo judes in causa sua do gibona Vanessa yendo oge nyalo bedo judges e case gi koro ngene gik baji wacho msene weche winjo gi wach moro kage kama koro weke do chwako gono mago gik maonge koro ibo tere kucho wan warito to onge gimoro nitie implication siasa ingene sana wambe wadwaro kane pachwa kaka siasa to wadwaro ni rigijibo chung nikech ingene samo chung inano bail moro mar yenyo cha embe koro udhi candidate mondo ingene sami confuse kon gi kone to koro yot kaka inyalo pang siasa kaka dwaro koro wan waonge luor kendo waonge buok nikech samari gi jochung kacha ngene koro gidhere wan nikech nge wan onge ni rigiji ambition ne ni mala inya okobiyie ni Matiang'i not support Matiang'i okobiyie no support Kalonzo koyiene mondo chung ka sharia dhi yene mondo chung mano sawa lakini gimoro no ni ene deputy president no brodok macha to koro onge nikech nitie gimiluongo ni separation of power mag senate mag parliament gi mag judiciary gigo pogore koro onge gimone brodwoke obobedo deputy onge mano gimancha waseluoko lwetwa no bedo wa munyoro gik motimo lakini magie weda gine bro dhi court bro pango gitimo interpretation wambo luongo wembo weke bo beda lawyer marwa munyoro to koro gingi ka ginyalo timo. Okay, sawa. Gima duong' ka ne siasa chwakore mane gima duong' ka yes canon nyikwara mogi adwa bed joma wise joma winja the case ma penjo the near was Honorable Rigathi Gachagua procedurally and lawfully removed. Case no poko winji. Ibiro winje to poko winje. Koro joma lando sani no selo case. Gilanda landa.
kendo gimora mora to an ka an wakili mari giji ta focus e case cha mara ariyo the question giwacho ni he was given a fair hearing legally deep law fair hearing kocho ni nyaka dhi ng'am dhogi e court fair hearing means ni initie kati oro wakili ni e court wacho okay ni how long you have been heard or how were you able to give representation digiji ne nitie nyaka dakika mogik okawach merits adwano compare gi mar osiepna mheshimiwa Onyango Oloo mane speaker mar Kisumu Assembly no me I think 24 hours to defend himself to kano de to koyene mondo donji okoyene mondo or wakili okoyene mondo donji nyocha court of appeal wacho ni no komie hearing to hearing kaka wang'iyo kata mana mar employment koyeni moko ni chieng' makama wa accuse B kelo wakili kata ini B magino dhi e bunge ma joge olose e bunge mochako dhi e senate ma wakindo loso kiny godhiambo mage timo cross examination mage wayo ma ibiro winjo no me hearing that will be like the principles so far established so whether or not no gole pokoyal okay koro kege moro wuondu to kata koyudi no gole an procedurally to nyal duoke office court biro mna miye gimiluongo ni damages to duoke office ok easy to unwind kane dwa duoke office osani case no nyaka ket kithure kendiki kaka respondent case no nyaka kebe penjo en bende nikech koro en gi interest nyaka bed sued parliament nyaka bed kanyo senate nyaka bed kanyo president nyaka bed kanyo jigi tete nyaka keti kore kikoni wadwa biro duoke nona to kiwacho ni no gole marach ere ng'ame direct mondo duoke president kuso parliament kuso court aparo ne adwaro ma nyikwara mog bedu marie koro kik ng'ato bito chacho chunyu koni gi kocha right siasa mane kore siasa bati weke ng'eyo kwanza winjo omulo junior owacho gimoro ni swa mane mawinjo kare wewe gi mano ong'isa ni ane junior mar senior koro kika kwed senior to ene junior na to kwed koro junior eno dwani okweda to an kika penj senior ingene gima mana teno gagi to gagi be okoyie odwa gaga ingene yes but yeah ayege senior need the merit and the demerits of the case yes pod the mbele yes that is a fact en mana ni bench mano create gino yes or say watch ni is unconstitutional and that's a very serious issue makata senior kamentieni obongisi no actually okay unconstitutional matter words mag law you are very careful unconstitutional opogore gi procedural to kod you had no authority ineno ka koro bati man kan unge authority mar dhi riembo the gate man ni chunga tiko nan bata timinade riembi tinyalo yo ni ara maka to in go authority mar riembo ng'ate yeka koro kiriembo gate man to akoni you had no authority to kiriembo ng'ama ni e buika to akoni you had authority mano unconstitutional mean orach every round ne we kisungu mangani dwa wuono godo jo Ramogi owere go an procedural en ki gidoluo otimre marach okolo chik wadi ki kisungu dwa kisungu ni procedural gi constitutional koro to unconstitutional yani meaning ni an procedural mungisi no but in ni dhi riembo jagate man to se kweri gi wuon kambini ni gima ni timo cha is an procedural gate man duogo koso duogo unyo be no duogo no keso unyo be kopo kaba ti riembo gate man inyalo wach ni riembo gara ni onge authority to kwa ng'iye gate man do be nokoso mi en be do be to in be wakweri gi wane timo is wrong kete kama na duogo gate man taka to kara lo ne uinja kanade but law mar deputy president ni emana ngisi ni injunction mondo yudi injunction remedy mangane ni ngisi ni damages ni is not enough, does not suffice. En duoke in case ma kanya Katimbuktu en gi monya manyo en damages mana nya yie gi senior yes
lakini bench mano winjo gino nen Gateman Babati no riembo pokarimbo wet meaning ni Bati onge capacity gida ketigi mionge Bati onge capacity the capability mariembo Gateman. All right. Just let me clarify that. Ineno ko wachini the deputy chief that's not Mogiman constitutional. To chal ka gimi wacho ni you breach the constitution kata ino ni gidhi. To ko wachini ibi ataro mar yes, iketo katiba but they swear you will uphold. Yes. Man up and threshold mopogore to ko wachini ne timo gimoko nego bed ne timo. Gini no nego bed ni boss ni watimo ang'o? Ema timo. Pod kata mnasane boss ne no nyalo biro to wacho ne no timo gino to no problem with it. Okay. Yes. Omulo ndi wacho gimoro. Or ratify. Ngene gidwa ketima gimionge ngeche procedure gi an constitutional gin gik mopogore. Procedure ingene koro en seche modhi ochwalo wachne ni gole yo moko winjore. Iluongo ni at the time of dice akuo. To gi dice ad quem. Koro ingene mago manyiso ni procedure mane nitie lakini koro constitutionalism ingene magazine dice akuo dice aquem. Yes. Koro constitution idhi ng'into a law maka to gi ma constitution mamalo cha wachango. Koro kanya ming'iyo kani o procedure mane tigo to gi koro ilane ni igole yo mok ber. But ingene koro jatendi be kubiro winjore kaka sine wacheno ni embo ye kaka ni itimono. To wach watie katika onge gimarach. Adwa somo gimoro ka tero wa twak machielo mar ni ODM ni e sirikal koso gionge sirikal. Ma andika mar George Peter Kaloma Opondo. MP. Homa Bay Town. Kendo bedo speakers gallery. Ondiko kama. My brother Sifuna must know we made him secretary of ODM party to speak on resolved party positions such as the memorandum of understanding between UDA party KE and the ODM party, which lays the foundation for the broad-based government. You can't support the MOU and attack the BBG, broad-based government, at the same time. My friend, in which government are you, if not the government of Kenya? Who do you think you can dupe that ODM party is not in government when the party holds all those critical ministries and departments of government? You can't be eating and vomiting at the same time. You are not more articulate than Namwamba. We will not allow you to abuse the experts again. Never, ever attack Honorable Mbadi and Honorable Wandai. The targeted attacks on sons of Nyanza serving in government must stop. You either shape up or ship out. ODM ni serikali kosonge serikali. Mano dipenjo weke mokwongo nikech ODM. But koro ing'eyo George Mbadi. Serikali ne wagore ne kendo no. Inyalo paro ndalo mane wane Ratil ka nwagwe giweke seriously. To nanyise kaka serikali ringo gi kaka wane serikali. But ing'eni ka yamo moro no biro ni jenzi. No biro kelo tungni matin magi yudo maji obire broad based. To broad based ni ji odhi winjore ni koro mai kaka wadwa tiyo. To ticho sechakora chaka mi jowa Mbadi ni e treasury en mene agulu. Chon joluo ne winje gimiluongo ni treasury. Ma kantie kata loso ndara madhi Nyanza gik moko sitima gik machalo kamano tudhuro mo gi ng'ato moro kacha mawuok yo Mount Kenya. Tu wacho weche uto wacho ni weche ndara uno to ber lakini budget wobro manyo. Sani un gi ng'ama wacho go dholuo ma wacho ni ndara ni wada keto budget waket kama budget ne waketo ang'oma kendo wadwaro. Wasebedo position for 50 years. Wan wagore ni juu piny wadwaro. Sama koro kele mkato kete wi mesa. To tungni moko nikech ng'at machielo ni en secretary general wuoyo kaka onyalo wuoyo kaka odwaro wuoyo to gik okodwar gik kelo konyruok ne joluo. Koro an gima ng'e ni wan e broad base mano to adier mantie. En mana ni broad base no en government koso ken government. Broad base ni ng'ede bro luore kaka define nikech broad base en government. Manyiso ni jo members mag ODM kaka Mbadi, Opiyo Wandai, jo weke jo gine government.
but koro ka nyombo niga gi shida yani ki marriage nigi shida ke ngene sama nche ine odi to nchi keto inti ka ke pedo tanda nti ka ke ginene yath mo mirudho go lak che keto kanyo koro in kanchi idiyo yadh ni yath mirudho go lak nigi piny to weke gino donjo koro gidiye gi malo ingeni koro tungni moko nyaka bed nikech gik moko nyien e iye ka kanchu madho breakfast chai gi rabuon koro weke gini koro sani wamadho Weetabix geta gi tong maber koro ntie bwok moro be ma jomoko mok dwar koro gimang'e ni nyombo nito ntie that this broad base ntie but koro joma go koko nikech ato ok anyal wacha ahinya ni Sifuna rach timo marach ahinya ke Sifuna betemo otemo protect boundary ngeni ntie kiew to kiew ni ineno kaka for example Kisii Matiang'i no biro koro ingene odhi influence Kisii mano nyiso ni jo ODM ma Kisii sani nigi Matiang'i koro ingene ka gidhi negotiate to jogo bi negotiate through jakom kata Simbarati giwacho ni wan gi wuodwa kineno Mombasa joka ni e UDS joka sano donje government kine kuonde moko Homa Bay wan go office ndie chairman iluongo no Ken Obuya ya office everywhere nyaka ogera stage kanyo ya office UDA nyiteno kata Gladys Wango yuak malich koro gi protect kiew gi ingeno ni udwa kawo puodho ahinya koro untie luor moro manyaka obed mano to tungni mantie marriage koro gimoro ni jogi onge sirkal ni wane sirkal gi blow hot and cold mago confuse jopiny but jopiny onge maber from where I sit ni wan government kendo mbele ka wan chako pango tich ntie kaka gik moko nya wache TV ka lakini koro kama ntie kama watede ntie kaka onge sufuria ni mar ODM sufuria ni mar UD ntie kaka wapango tich koro jomago koko giwe mshane moko mang'eny kara gik magiwacho ma ok gi understand weke omulo no wacho ni apenji mokwongo lakini osewuoyo ine ODM ni sirikal koso kaluwore kata gima Kaluma ndiko ing'eyo ka winjo mulo samoro be apenjra ni mulo ne be winjo penjo ni okipenjo ka mbadi ni sirikal okipenjo ka wandai ni sirikal ini winjo ingene jo UDA gi kwani mbadi gi wandai gi no ginjo ODM na wene chance ginjo kanu ginjo ODM ipenjo ni ODM ni sirikal koso ODM onge sirikal okipenjo ka mbadi gi wandai ni sirikal ngeni jogi gini gero gik michamo iwinjo koro ngisi wach Colgate kaka dio Colgate ingisi ni koro ngeni koro wachamo Weetabix ing'eyo giero chiemo magi jodonga ich moero chiemo gin gimanyo mana madonjo igi gichamo bacon akia ni Weetabix akia nango ODM adwa ni wawinjre Raila party leader nyocha iwinje kowuoyo ka kiko ongono were ma wacho ni ODM gima wan go ma wan dikre gi UDA is a 10-point agenda mar konyo jopiny wang'iyo wastage mar public resources wang'iyo wach corruption wang'iyo implementation mar devolution wang'iyo implementation mar NADCO report wang'iyo audit mar debt mar public jopiny hinyre wan onge kama wasendikre ni koro wadwa timo tich gi UDA nikech legally senior bro ngisi ni if that is the case one day agreement on the issues to watero ma report ma water ka RPP Office of the Register of Political Parties sani ka Sifuna wuoyo on behalf of the party Raila no wacho maber kabisa to ingeni un kapok pimo ga Raila o Sifuna cha kadoko kade onge ngufu mar Raila Odinga kako wuoyo no dose riembe chon ringo bado ringe town ka omera bati sani wan gi jogi wabedo piny wakonyogi mondo waket peace e country wa wan gi jowa maneno ka Kaluma gini gi muomre ingeni nitie jomoko ma jo ODM ma nitie kaka jogi tiyo kod gi mondo gi muomre ma ok serikandwa jogi gin ng'agi ka se wacho kamano yini ka waka kaka se wache no japiny dwa ng'e ni jogi gin ng'agi dong jo executive mano president gi joge Raila ka osewacho ni wan podo kwadonjo wan gi 10-point agenda gima gine ne wacho secretary general that is the position kade joge de wa sign kod gigo chon
we ma ok serikandwa Mbadi otitij finance mano miye en expert mana wakonye be kada en chairman wasigole wabiyo Gladys Wanga chairman opara nyaungi kaka ji yudo fu gicha makonyo jo biashara mondo kony jowa wandai sani kata dala na siesi kama e Kasugunga opanga piny kacha waonge kata gini stima onge tich maduong' momiyo gi mondo gikony jowa ka stima odonje dala ka dala korwa nikech mago magik ma wadwa ni jopiny ng'i sa wacho ni wadhi tiyo gi William Ruto wadonje serikal podi mano agreement ma nyaka wabedgo nikech kaka ng'ane wang'iye ka onge joluo okane kama odhi konyre nyaka wabed kode piny wang'i kaka wadhi konyo jowa sani wadwa ni gimo SGR mano wuok Mombasa molwar Naivasha ka maonge gimo timo owuogi odonjo nyaka Kisumu owuok Kisumu odonje kama Davadi kacha owuok kama Davadi odonje e boda emonya konyo wajo dalawa wadwa ni duol courage ni owuok Rironi olwar Naivasha odhi nyaka Mau Summit kochopo Mau Summit kanyo jelu odhi dalagi senior gedegi Miloya odhi dalagi Jakalenjin odhi dalagi Jaturkana odhi dalagi Japokot odhi dalagi Jakisi odhi dalagi mago magik makoro after that wanya biro to wawinjre ni jodalawa utere wa maber wabed piny wawinjre walos agreement to agreement kwa selose wadhi wa deposit ka ORPP sani to pod wano joka ODM pokwadonje serikal. Alright, kanon wakili Ambrose Weda senior mar jariogi donje serikal tie bede serikal tiende namo nikech kai kama kuna pani kele pogruok di penje the other way round koro penje the other bedo kuma serikal wajine kanon pima gima ji wago ka ni bede serikal bedo kuma serikal jima yuak to poki conduct miluongo ni census bedo kuma serikal nango to bede serikal wach mi winji wacho maweke gire temo pengo ne ODM onge serikal ochakore karango nochakore Januari bang' yiero koso ochakore nyoro machiegni Kisungu iluongo ni political marriage kore marriage ka nyalo kawo nyaseme kombewa nyaya kodongo ma ode kidwenyre odak go nyodo mokwongo nyodo marariyo to kuwuothe ndara tisiko ni mano muno ngowa osiepna to nitie kaka society o structure mung'e ni mato marriage mato siep mato chode pokatero dhok kuri siko nango pokatero dhok weke wacho ni kapok itero dhok nyiso ni pok deposit agreement maru ne office of register of political parties nyiso ni pok de onge ke ema biro akoni we develop nugiri nikech uhadho wach piyo mondo confuse go wananchi adwa nyiso wananchi ni iluongo ni political marriage political marriage nitie iluongo ni fundamentals mag marriage mingego ni joge kata kage wacho ni gin gidak kata manyamingi to jogo wang'eno kendore to moro be nyalo wacho ni machiega to kage dak ni joge onge marriage no you are inside githinde nyuole udak kamoro achiel weche motegno mag laro lo mag nyuol mag maternity un kamoro adi achiel mana ka ji ochopo samisto ngona koro kusiko ne mai mna nya yuora ana unge kodega waji koro mera e wuondo wa to nitie siasa kabende mare ni jomofuo be nyaka wuondi koro ji kaweke giri nyaka ngisni gimoro onge ling'uru lakini king'iye maber ng'iyo riwruok ni ma ODM nego gi Kenya Kwanza ng'iyo roko mane ODM Raila Odinga ne nego Uhuru Kenyatta ng'iyo mane gin go gi Daniel Toroitich Arap Moi kalatese mang'eny mimiya kagere wach mang'eny go kiang'owa wan ODM mago ge wacha to console themselves ODM iluongo ni Honorable Raila Amolo Odinga en ODM to en mane NDP to en mane LDP to en mane kata kawuono kolando godhiambo kinyi sang'we ni koro wan duto te wan UDA tibiro winjo kawe kagere chako pako UDA koro sani Honorable Raila Odinga ose release
his key lieutenants mokwongo kao jakom mar ODM ko na release kaluwore gi chik donje sirkal chik dwaro ni weyo gine ochako release osiepne majaba lawyer ko ni benda release o release gi kamano nyo release nyaka PSS allied to him donjura e sirkal kuse donje sirkal unune sirkal jomodong ni oko kata UDA benitie joma no donje sirkal gen ministers to nitie joma ni oko ka weda gere kura ngiro ni weda in yonge sirkal to ngane nyo yer marriage ni in fact marriage ni go jogo to kendore ODM in underline Honorable Raila Odinga and his lieutenants are in Kenya Kwanza government. Manakaka, the other Kiku members are in Kenya Kwanza government except Rigiji. Gafiu kaka koro Justin nyo work. Jomudo unimnatie kendo intact. En mane geni atogego kono waningene waonge gini. Togen kanyo they are decision makers. Jomudo manie bunge are not supposed to be in government. Nikech gitimo giluongo ni oversight gin magelo keto gitiyo ne executive koro Sifuna bekalozo olosa kako nego bedni secretary general maok ni executive loso mar ariyo Sifuna is a young man kendo ng'ama riek odwa biro chung next to Nairobi kaka ichunge taida in gi Raila kata in gi Kikuyu nenore no jipanga ni kupo ni Raila ok run for president to the run gi Kikuyu koro chako prepare mano rieko makata babu no temo Raila no fwenye chon modiro gi oko kidwa winjo Honorable Raila Odinga tichiko iti on ichiko iti e min piny mama mariek kendo mose kan jo mon mose kendo na piny ne en mama Raila Odinga ichiko iti mos tiwiyo nyocha wan kode kanisa bondo St. Michael and All Angels 25th year celebration. Oh, ina na dwaro mna kwe. Obedu gi kwe, wa ugo koko mang'eny, wa ubare gi kite, wango. In other telling Kenyans ni koko mang'eny mag wan kocha onge. Mara richa kiwinjo jakoma ka Jaramogi. Iluongo no Buru Odinga. Youth leader. Youth leader. Onyu winjo ko ina karo we ng'ok kuomwa. Wan e sirkal, wadwaro for our people. Kae tiwinjo the lieutenants mag piny. Lieutenant king'iyo Madam Wanga chairman modiem pok winjo ko wacho ni ok wan e sirkal wach mano wanyalo wuok meaning ni wane ichak winjo Peter Kaluma koro kiromo gi weke gere ma miele tok tent ni ginoko adie nikech gikia gima timo but walemo ni broad based government biro nywako gitegi manga mariek nyaka bede sirkal koro ba to gomba ke TV ka nege noko masirkal mando ingede wakonyre kama jogi joidie gini je ariyo yes koro ket ni awuoyo wadwa ni wakonyre kama yes mako wuoyo adwoke sini akowuoyo akonye koro keto za wacho point koro adwa ni kikwuoyo joluo sini ingene ngamariek to be kowuoyo awinje maber owacho ni chama wa kendo very articulately whether in LDP whether in which one whether in ODM NDP whether NDP NAC whether in NAC CORD whether in Azimio yes whether in CORD yes chama iluongo ni Raila Amolo Odinga to wacho maber ni sani ka Raila wacho ni UDA Bran weke chejo to pako UDA adwa yie kodi kenda acheja sani sama wuyo kodi ni adar adoje UDA Raila Odinga osewacho ni wane UDA podi ni koro wane broad based wane broad based koro osiepo masini maweda ni wacho ni kidwa ng'e gima Raila dwaro ng'i Raila Odinga kidwa ng'e gima Raila dwaro ng'i Oburu Odinga Raila onge awacho mama onge awacho no problem onge ng'ama steadfast mong'e gima odwaro kaka Raila Odinga ok wachne gimoro onge spokesman ma Raila nigo kiwinjo ka Sifuna wuoyo mano Raila wuoyo ineno jodonga ich makoro ni koro wang'i youth leader kaka wuoyo e kaka Raila dwaro
Raila sani kado wacho ni wadonje UDA de wasedonjo chon. Koro en oko, un oko. Ne one broad based. Kisungu bado broad based. Mane serikali wacho. Ingene George Bati. We kutieki umulo. Kisungu bado broad based. Yes. Student. Yani broad based. Yani mna broad. Onga gimoro. Wanya jogi kik gimuomre. Bro chopo kama wanya wacho ni oyo jogi otero wa maber wadhi bedo kod gi piny koro senior adwa penje ni ongiso wa kai TV ni nitie chode gi Kenya ni dhako minyuomo nyaka iter dhok waje ne kate pengo to jineni lakini kendo ng'ato e Luoland kendo ma jaduong' gweng' ma ja kanisa ok inya bede ni iwuotho gi nyara ng'ato ma nya Kisumo to pok idhi dalagi nyaka idhi dalagi miter gik moko ma wuotho gi tiendgi mane itimang'o mane ma wacho ni ng'ani otimang'o onyombo wan podi to giro en ni nyaka wandikre piny ma wawinjre ni wadhi timo nade wan joluo miwang'o wadhi pange nade tikawe titere ka political party. Don't position mose miji koso miyo ji angoni ena. Broad based. Mane wandikre KICC is based on the 10-point agenda. Kendo nan kanyo. Nana kanyo. Nasome. George Bati. Kono nyoge kitungwa gi serikali. What broad based? Senior weda odio funde wache ni maber. Kendo kete yu ma japiny nyalo winje. Ingeni samo une kend kata nyombo. To oche so wacho ni wan to wapuodho wachno to weke gini pod winjo kazin gin pod giwinjo kazin ngima kazin wacho kata uncles ngene uncles seche moko bogie koro kaka Sifuni ngene en uncle en rokocha koro ni kono ni mana gima weke gin dwa winjo but kend to ntie sani inano kaka William Ruto nosedhi Nyanza ma osebedo nyaka gi jodongo joluo ntie jomose milemo mano nyiso ni tayari jinie government gimodong mayie giweke ni en koro mana sign certificate mano to owacha dir kech ndie political marriage kaso ndie kama koro wadhi ndikore ni koro wa form team achiel makoro wandikore certificate mowacho to mano to biro mano kiko bed gi shida nikech wan kaka joma pango nyombo ni ndie kaka certificate ni ibo sane mana machiegni but weke owe gimoro ni en obiro gi bag to bag na ni oluoko lepe to omoyo to duoke bag okudwa keto lepe wardrobe koro wadamanya na wardrobe government kae obiu kete lepe koro wego koko ni ka wach moro opusore matin to ka lepe odingo kukuja waje ni we are not in government one koro weke koro en government clarify broad based government okotingo ODM kende otingo nyaka Jubilee kideno minister mar agriculture mano ure mukelo kaka ja Jubilee kabine no kelie minister for ICT mago biro e duond Jubilee kendo ne president de moloso go mo uro yie mabedo loso ge baba mababo yie en mane nying weke ok ni mala hinya masami pogo lemo te pare tibiro pare wang'eyo but gimanya kung'e madwa correct ni weke ni en inchido mie en ming'ene en be embu chikore nikech dikore en PS kunde lakini ang'eye en jo ala to en machiegni gi ker be koro en tije matek lakini sani but tije tek but yes mano jok ma wacho ni weda wacho ni Jubilee be ni broad based to Jubilee sani kaka wuoyo kodi candidate mar Jubilee en Matiang'i anti Jubilee ke Jubilee bi onge were gi weche okochuno ne kai ne broad based ngama biro Matiang'i yes en Uhuru Kenyatta ma wacho ni okelo ministers go but emangisi ni we uru muomru kata gimo adonje ni onyamu ko tend sabora mora broad based government mokwongo ko wacho ni jogi loro party be ko wacho ni ok bichungo candidate ko wacho ni ogikre ne yiero owaj mani sani ukelo ng'ane ge ng'ani wati mang'o watiyo kupo no kethore kate koreka to kethore aketa kaka gima ipenjo mokwongo ma wadoko ni Samuel Osen
to ODM ni broad base, Jubilee ni broad base, KK. Kuro ko kethre mbele kanyo, to acha ko lose from there. To we lose ni wa jionge, jini kuro, ine mionge, reda maonge. Keke wen kionge to jionge, ine ye kuro, kendo kuro nyo wacho. Mokwero rengo ne we ngok kuomwa. Ipano buru nyalo wuok yen. To kanie be ni ODM be onge broad based. Kwe mineno makuro wan go mwalokore. Di kuro dok pin, di kuro space. Omeo broad based. Ben motego, no mi biro kaka broad based nitie. Broad kind broad based ema wacho. Broad based nitie. Wadu waonge serikal. Okay. Lakini be kiko bedi go wasiwasi. Nikech kata Matiang'i mowacho no kel gi Jubilee no. Kiko bedi go Matiang'i no benya bedo mana ng'ato wa ke samwani Uhuru keto joge koni to embe mo support Matiang'i ng'amo nyise ni Matiang'i no ok ng'ato wa ing'eyo mbele ka ing'e ga siasa mbele ka ji bon ndogore ka ji bon mbele ka ing'e siasa ji muomore ibo yudo ka joma ni kocha duo koni jo koni dok kocha kono siasa ka mago tibo pang mago chess mibro go mbele kacha kiko bedi go wasiwasi ni Matiang'i ng'ane jogo te pod biro bedo bat go ago koni waonge government wono nyise jo piny ni sani wane broad base government gimodong en mana sign certificate to government ni kaka wada time mana mosmos jo obede line achiel mondo development mikelo gimia wacho wach mbadi go piwa ndai onego kel development majine development kaka timore nikech development ne poko wanene machiegni aya to development no kose donjo dalawa e modi ngeni wane serikali development mema dichigo podu ne broad based wane broad based so kune serikali ka development ochako donjo dalawa bode no stima ka donjo pesa donjo weche di maber gitino diktich ondiki ka police otimre nade gidi AP baba koro wacho ni wachako donjo podi kono ya kwa Ramogi mane makelo gik bar twak bar Ratil kama kawuono pod weke onyonore ni broad based onitie to serikal to gionge to wakili weda wacho ni donje bede serikal en kaka gik moko timore sani kelo kwe manyo gik moko timo kama umulo wacho ni nitiere moko ma pod ipango ok dang wach sani tingeni en gaya engineer ku connect koro nyakora Ramogi warito mondo wang'ine tango madhi timore mbele ka tieka wacho ni siasa kato ndogruok nitiere samoro joma ni kocha nyalo duogo koni ka joma ni koni duogo kocha wada keto wang'wa nyinga en George Bati elo Brian Weke kachiel kod Omulo Junior gi senior wakili Canon Rebni Ambrose Weda nyinga George Bati oriti masani